Ndik katiba ni gi chuny maler ni gik moko ne dhi donjo mana kare e yo mowinjore. Apani ne wang'eyo. Nikech ing'e ni Kenya nitiere kod ji mariek ahinya. Kendo joma nondiko katiba ni bang' kane osendiki e thuolono duto chakre higa mar 2010 mane opuodhie katiba ni nyaka sani mago higni maromo 16 Auchiel. kadhi gi mbele. Koro nyisi ni osebed kikoro gima nyalo timore mbele. To mak mana ni wasebedo gi galruok mang'eny ahinya kaka jo Kenya, kaka joma nie lemo mag telo, joma nitie e sekta mar weche mag chike. Galruok osebedo nikech thothgi gigi ithoro negi, ithoro chich kodgi, tiparo ni samoro ikawo akawa tiketo bathe ni a ma ok apar ni nyalo timore. Nikech king'iyo wach mar ywaruok e tarik mar yiero ni, inyalo paro ka higa mar 2012 nwabedo gi e tulo mar paro, kikruok mar paro ewi katiba. Ma bende nipenjo ni to koro onego bed ni itimo yiero higa mar 2012 dwe mar aboro koso ni itime karang'o. Ma gikone ineno ka doho nochiwo thuolo ne jood bura mondo mi gichwal thuolo margi mondo orom higni 5 koro notim yiero e dwe mar adek mar 2013. Mano nyiso ni ne waseneno ni kare nitiere nyawo moro mantiere ma nyaka to ng'i kaka inyalo ket katiba e tim. Thoth jo Kenya To bang' ohero yiero- rito ohero rito dakika mogik ni waneye gi wang'wa. Bang' yiero no, nowinjore bed ni koro ji chako go mbaka mapiyo ahinya. Ni gini kaka wanene ni, onyalo biro nyuolo gimachielo mbele. To ni ichako go okang' mar ni to en ang'o minyalo tim mondo mi ng'e ni to chik ni hie owacho nang'o to onego bed ni koro chakre kama ne wabede gi midhiero mar kaka ne idhi donjo e yiero mokalo yiero mag 2012 no ma nonego tim e 2013 ne ji chalo chako wuotho nade. Tineno ka digni gi galruok mobedo e thuolo no duto emomiyo nineno ka jo Kenya moko wuok oko kar, kendo dhi e doho mar penjo ni to en hie tarik adi mowinjore bed ni itime yiero. Ja Kenya Khalef Khalifa to kod jago machielo iluongo ni Dr. Wiso Wiso donge. Kane giwuok ma gidhi e doho, ne ging'eyo ni fuok nitie. To fuogni ok ni gin kendgi ema ne ginene. Ji mantiere kod lony gi rieko e weche mag katiba nosebedo ka nene chon. Kiwinjo okil Willis Otieno gini mag duond bura mar Safina gi Lange osebedo kaluorore e Kenya ma ka gi kacha kawacho ni tarik mar yiero ni nitiere ka kwan okikore kwan ok donji e iye. To samoro gin gik midino negi it nikech kaluwore kod kit siasa migoyo e pacho ka. To gikone iyudo ka koro wachopo kama koro nwachopo ma doho ma Malindi ne gole ng'eto ma kama. To king'iyo bang' ng'eto manogol kod doho ma Malindi, tineno ka jakom mar LSK Charles Kanjama okwedo ng'etono kowacho ni ok oluwore gi hie gima katiba wacho. Kiwinjo kendo kinde mamoko kamoting'o okil Peter Wanyama gini bende oloso kawacho ni aa ok wapar ni katiba ochiwo thuolo mar ni mondo mi gik matin machalo kwano minyalo go ago achiel kimedo ariyo achiel to bedo ariyo gi ni pod inyalo loke matut ahinya kodok korka weche mag chike. Koro magi gin okinde madongo ma bende oseke gi gima doho ogolo cha. Nyisi ni wantiere e lweny moro mar chik. Koro kanye ma koro terowa gima nineno ka Odhiambo Otieno wuod Mwalimu wacho cha. Ni kare ka koro tek kamano to koro japiny koro ogol duonde mondo mi tere e ombulu mar paro mondo ji ong'adie dichiel ni koro ma e yo ma ji dhi luwo. Nikech katiba kinyalo paro Mosendo Raila Odinga ne wacho ni katiba marwa nitiere gi onudni e yo mayom minyalo winye kidwoke koni iwinye kidwoke koni matiende niya inyalo wuotho kuome tilose kaka omedo dhi mondo omed roch mondo obedie mano ma bende nyalo tayo piny e yo makare. Nikech gikone tarik mar yiero ni nyalo biro bedo gima chielo marach kata mana e kinde mabiro nyime. Nyalo chopo kama koro ji nyalo yware e wach yiero ni ma jomoko nyalo kata mana chako gwere ngum e kinde mabiro. Koro aparo ni kwaweyo digni kendo wang'iyo ni to en ang'o minyalo tim nikech thothne iyudo ka digni gi thoro bedo kata kiwe tarik mar yiero ni inyalo paro ka od bura oseywaruok go ka higni te mondo mi ochuogi e chik matayo kaka owinjore bed ni itimo chenro mar kawo pach jopiny. Yes, public participation. Higni te koro kadho akadha nyaka kawuono ni chik moriere mar kaka ikawo pach jopiny pod onge. Inyalo paro ang'e ni wach machielo mwadhi lose en wach mar chike matayo chenro mag campaign, budget mar campaign. Tinyalo ng'iyo ni kata mana ka ne od bura kinde mokalo ne osimo taya ne IEBC mondo kik ket chik Regulations. matayo kaka owinjore bed ni itimo campaign, pesa adi monego bed ni itiyogo e campaign. To gikone neno ka doho ochako duoko mana ji kama nyaka to bedie kod chikno. Koro aparo ni joma ochung' ne chuogo chikegi, mochung' ne keto e tim chikegi, bende oseketo digni ma koro jo Kenya wawuok chien gi mowinjore bed ni ne wasetimo nyime. Koro aparo ni kwawuok oko motegno kaka oganda jo Kenya mondo mi twak ma kamae inyalo ketie mondo mi ji ogoye mbaka ni to en yo mane ma kare owinjore bed ni iluwo mondo yierruok obedie ni en tarik ma kama mar dwe ma kama. Katiba to osewache ni en tich ariyo mar ariyo e dwe mar aboro Dwe mar aboro. e higa mar abich tok yiero mobagi. Manyiso ni kobagi yiero mar jatend piny kawuono to e higa mar abich tich ariyo mar ariyo mar dwe mar aboro. Ma koro nyisi ni koro kawuono ne wan godiochieng' makende ahinya. Kawuono nonego bed ni koro sani wasepango team ma Nyambaga ni Naivasha. Nyiso ni kure. Iwinjo koro sani wasechako Form 34A wachak wang'eyo kaka itayogi. Odhiambo otieno ne waseketo Bomas kucho cho.